Single parents, iyudo ni na single parent omi marks 15. To nitie single parents moko monyalo. Ting'e ni Kenya ka ji adi ma odak gi miyo e ot, dichuo gi miyo, joma onyuomore kanyakla to onge marriage certificate. Kata in kapenji kama wantiere ni, inya yudo ni osiepna ni osedak gi mama to onge kata marriage certificate. Mheshimiwa, mama noori. Gidak adaka yodha to onge marriage certificate nikech culture wa kaka mag joluo. Mondo idhi adhiya ka Attorney General ni idwa bedo gi marriage certificate ok en gima yot. Iluongo ni come we stay, kisetero dhok to bende udak adaka. Omiyo kionge marriage certificate to samoro iwacho ni in single nikech ionge supporting document. To isedak gi dhako higni 50 to in gi nyalo. To kacha tineno ni in single ionge certificate. Ichandori. Ichandori. Jomoko be oket ni jo disability te. Ka in disable, kawuono kaka koro wan nyaka gi MPs ma disable. To gin MPs. To tek ateka ni in disable, osemiyi marks 20. Ok ging'i ni to in disable to be inyalo. Omiyo parameters mutigo go nwayudo ni gin very vulnerable. Tiende ni onge adieri kuomgi. Inyalo yudo ni ng'ato moro ma nwatemo test gigo. Nwaluongo CEO mar HELB mondo test nwa ne kaka koro an awacho ni an ng'ama kama bas nyathina odhi kama. Nwayudo ni koro kaka MPs moko iyudo koketgi e band 1 to magi MPs to nwa test ka wan kodgi. Iyudo ka moko oket e band 2. Tiende ni instrument mitiyogo ni ok okel adieri maluwore gi chenro kaka ng'ato nigi pesa kata kaka ng'ato nyalo chulo school fees. Ne nitie gimo ma gitiyogo ni MTI. Nyis lernwa Means kae. testing. Koro MTI no emiluongo ni means testing instrument emitiyogo kata mana DUC wan means testing instrument. To gimomiyo itiyo kode, gik ma itiyo gi parameters. Koro gik ma awacho gi e variables ma gitiyogo ma ni idhi e day school, idhi e boarding school, kama idake. Iwacho ni nitie gima ng'iyo ni ka ni jo poverty. Awach kaka koro Lavington Primary. Ibiro yudo ni Lavington no en map ni en kama joma ji nigi pesa. To nyithindo masomo Lavington to a Kawangware. To kacha oseketi ni gin gi pesa nikech gisomo Lavington. Koro idhi yudo ka nyathi moa e primary mar Lavington idhi kete band 4. To kare en nyathi moa Kawangware machandore. Aya, maid moro ipenjo otiyo ne ng'ato Lavington. To kacha kopenjo ni idak kanye? Dongo odak Lavington. Koro ok gidhi into details ma ging'i ni to ng'ani mowachonwa ni to ok dak Lavington to salary ni to en adi? To timo ang'o? Omiyo means testing instrument ma gitiyogo ni ok nyal kelo adieri ne jopiny kaka ng'ato nigi pesa manyalo puonjogo nyithindo. Koro wan kaka committee, wan ema wasedhiro ministry, PS to gi CS ma waketo ni onge nyathi mibi riembi e university nikech ok onyal chulo fees nyaka chieng' moro CS gi bi gi document maber, gibi gi model maber minyalo tigo manyalo keto nyithi jopiny ma jochan oketgi e band 1 to oketgi ni bende chulnegi fees kendo migi pesa ma ginyalo somo go e gini. Ibiro yudo ni wan ka nwasomo, ng'eny nyithindo mane riek madhi timo medicine giaga kuond ma ji chandore. To sani ibiro yudo ni nyithindo mariek go ok nyal timo medicine nikech total cost joma nodhi last year nondiknegi barua ni fees mar medicine en 612,000. Engineering 530,000. Koro ka janyuol odhi moneno ni yawa nyathina ni oluonge e university to ndikne 612,000. Obiro wan kaka MPs gikone ni aa terna nyathina ni kata e nursing mondo otieki. Koro gi lock out nyithindo mariek manyalo konyo Kenya ka mowinjo dhi e courses mabeyo kato nikech ka giseneno fees maromo kamano to jonyuol ok nyal chulo. Chon ing'e ka nisetieko form 4 kidhi e university to janyuol oseweyi. Ni lari alara gi sirikal. Koro sirkal lari alara. Kendo ka nidonjo e university kidhi gi wuonu kata mama, tiko ni aa, magi joma dongo. Igeng'o nigi e dho gate kanyo nikech ma koro ng'ama duong' mosedonjo Kendo university. ne nya kata kawo pes sir michak imi janyuol. Eh, michak imi janyuol. To koro sani iyudo ni nyithindwa gi nie thagruok kabisa nikech inyalo luongi e university to mokwongo requirements kende midwa ni idonjgo nyathi ma jachan ok nyal donjogo. Kata joma nokonyi ni chulo ni fees nyaka form 4 kisekalo to giko ni aa ng'ama donjo e university koro nyalo konyore kende. To ma omiyo nyithindwa othagore kabisa. Omiyo ne last year nwawuotho e universities wadhi kata early this year wadhi Maseno, wadhi Eldoret, wadhi Kisii, wadhi Rongo, wadhi Tharaka. Wawuotho e universities ma wakonegi ni gi test nwane ka nyithindo ma gikawogi bende means testing instrument bende otiyo. University moro mar Eldoret kanoketonwa gino ne wayudo ni gino ok ti kata e university. Omiyo koro nwachak waduogo waluongo CS gi PS mondo wanyis ni gini wasewuotho e universities gi nyithindo thagore kendo To ok magi ne ginyal timo. timore ka tayari ne program dhi mbele. E program dhi Manyiso mbele ni ma gima nowinjo bed ni itimo kapok nochaki. kapok nochakore. Koro last year gi this year new model ni ochak tigo last year to gi this year. Koro jo last year be nwatemo ma vice chancellors nondiko barupe manoyie ne nyithindo otimo penj. Lakini bang'e kata kane gisetimo penj, ochako migi bill ma jo medicine kiyudo komi nyathi bill ni gopi pod odong' 600,000. Koro ng'ato ko ringo ma we sikul oneno ni kata ous dhogi te ma gin go e dala mogo arambe to samoro ok onyal chulo pesa ni. Erokamano mwalimu. Koro emomiyo nyoro nwachak waluongo CS mondo jok masani nie universities te kata first year gi second year matiyo gi this new model mar means testing instrument oyienegi mondo gitim penj nyaka working party manokelni masani noyiere ji 129 ni duognwa report ni to ang'o ma giyudo to system mane ma gibirogo mabiro konyogi kendo biro miyo nyithi jochan chulo fees. Nyakwar Moko anyisi kacha ni wadhi bedo gi welo ariyo ka bende sechegi Boaz Waruko ma bende en jalony e wechego mag somo. Entie riwruok mar Elimu Bora Working Group. Chien kacha nwaseneno kane giwuok motegno ka bende gidwaro mondo mi dogie e kit sir machon ka bende ne gikwedo mokalo wach mar sir manyasani. Kata kamano ne gichiwo wechego mowinjo bed ni itimo mane ni ojiw kendo oket kare chenro no masani. Oyawore Boaz. Oyawore Lydia, erokamano mos Machiegni kuom chopo ahinya. modeko and mheshimiwa osechako maber japuonj kendo amor ni iyudo member moa e education committee mar parliament. Erokamano. Mano ber, erokamano. Kabiro iri ne wago mbaka wawinje ni to komiti molosi moting'o ji 129 abende koro meeting mar rango kendo ng'iyo chenro manyien mar chiwo sirne obiro seche ma bende koro fwere osebedo waseneno ka gomo osebedo jopuonjre kaachiel gi jopuonj dibed ni sirikal thoro timo atima gik moko ka ok otim nonro makare nawinjo bende ka koro uchung' motegno kukwede ahinya ere kaka wachopo kae kama koro wantiere ni mamoko iloso komiti ka tayari gik moko to dhi mbele winjo kaka japuonj gi nowuotho nyaka e skunde giyudo kaka kata MTI mitiyo godo ok ti. Bedo nade ka? Erokamano Lydia. Joma notimo drama ikoni gimiluongo ni play within a play. Marwa ni endi en committee within a committee kendo another committee minyalo Within a wuokie. committee. Nikech Munavu Working Party mane President Ruto yiero 2022 September kane giwuok tineno ka gitiyo ma gichiwo report. Report gi no pok o kick off te kuonde gi te. The higher education financing magiluongo ni the new funding model, wan waluonge ni the mutating funding model nikech kaka nobedo unveiled cha gi sani gipogore and mheshimiwa biro yie koda ni gipogore nikech kata kichiwo examples ndalo mane gi unveil na nitiere bands kaendi ang'wen dong' na gin ang'wen sani gin abich kaka gibedo abich no bende ing'e ni pod ikia Ng'ama ni otimo to lokruok be ok okia. ng'e ni mago otimo yani the mutation jomotimo genetics ing'e ni en gima lokore Lokore. seche te Manyuolore. Koro ok inyal keto the late Michuki used to say you are juggling a liver. Nikech ikia ni to odhi lwar nade. Ok onego bed ni waketo somo e yo aina no. The school, the fee structure mar colleges nineno ka kane idhi yiero KUCCPS portal, Kenya Universities Central Kenya Universities and Colleges Central Placement Services, kane ielo kanyo tineno ka idwa dhi timo engineering, civil engineering, or idwa timo aviation, idwa those courses, iyudo ka portal no namiyi fee ma goyi agoya ikoni goyi gi butwa. Ng'eny nyithindo manodhi kuro nokoni an kacha ka koro high school cha ema thagora ma kata sani mondo mi nadhi ayud result slip, awuoyo mana gi japuonj ni abro bedo kago kibarua mondo mi amed chulo atiek go modong'. Sani koro ma adhi yudo kanye kato the guaranteed way ma idhi yudo godo pesa mondo mi ichul university no be was not there. Wan kaka Elimu Bora wakoni samoro ing'e ni ka idwa loso gimoro maber, ok onego bed ni ibedo diverted. Kenya kaendi, and Mheshimiwa, you'll agree with me, pesa ma wan godo mwachoko sani, nyithindwa ok onego bed ni nitiere dala ni somo tamogi nikech pesa. Azimio kata ka nigi campaign nagikoni giseng'iyo giketo economist mo tabulate manifesto gi nitiere nyaka sani ni from kindergarten to university nyithind jowa nyalo somo free of charge. Kanyo to awinjo kiwuoye maber ahinya. Koro nikech atimo nonro, an ok awuo from nowhere. To kata education charter mar Kenya Kwanza be kane ing'iyo nineno ka mokwongo nagikoni ae CBC cha okel kendo obedo rushed, wadhi ng'iyo kaka ilose, wadhi gole oko, kata ne wang'iyo kaka Ne ilose. gidhi gole. Ne gidhi gole oko. Ineno ka gima osetimore en ni we do not put our leaders to task mondo gitim gima luongo ni accountability. Sani gika ok onego bed ni wang'iyo ok ni means in, testing instrument cha tiyo kata ok otiyo. Mano kuma mbaka no koro onge. En wang'iyo ni to pesa ma wan go gi ere mwaketo education mondo nyithindwa osom duto, nikech gima wasefwenyo, whatever that mutating model will come up with, nikech sani committee moro mar 129 duong' mabe kata kaka gidhi timore apan Pok en mar bochako buying poge time kidienje en ang'wen. Mana mar buying time mondo mi mirima man gi ji chaendi mondo mi odog piny. Mar Munavu cha, Munavu na nigi committee mar ji 49, 41 na gin professors kendo na giwuotho kuonde te. Wach mar Munavu no pok gimiluongo ni dissemination cha mondo mi ji ong'eye kaka odhi mbele, mondo mi implementation kata sessional paper ma dhi loso education policy manyien ma 2024 dong pok otieko. Podi. To ere kaka pok implementation pok ochakore kata malong'o to nuchako timo Osechak. Review seche ma ng'iya ni terms of reference momi member ma akia ni macha ni congregation mar mar kanisa mane mane gibedo oath gin omigi tich. Part of it ni dhi ng'i the efficacy mar the mutating funding model ni kaka otiyo, kaka osekonyo. Ting'eyo ni nyithindo oseduogonu wach, nyathi ma nigi a single parent ma min gi oluoko mana ne ji odhi ogo amal kokoduogo to kete e band 4, band 4 no ng'e ni chiegni okete ni en the second tier to jok ma very rich. Okoni to ere kaka gino wuok? Ikoni o ni watna odhi e cyber kata jo cyber o copy paste. Donge Mano gima be en ne, e achiel gima kuom ne gik giwacho. mane CS owacho nyoro. Mwalimu ing'e maber kidhi e portal mar Higher Education Loans Board, Higher Education Fund kata mar KUCCPS, ok inyal timo copy pasting. Ok inyal. Oh. En mana kaka your online banking binyalo timo copy pasting. Koro ng'ama wuoyo cha owacho adieri kose en owacho gimobiro e wiye? To mane jatend migawo mar somo ema Ma wacho. Jatend migawo mar somo. Omiyo adiera adieri gima wadwaro, wagoluru siasa moko manono ei kanyo. Wadwaro ni nyithindwa gi osom. Pinje moketo pachgi te gi resources gi te everything education dhi kalowa madhi dhi mbele madhi yombwa kaendi ka wan pod wadigni. Onge tiende kawo ikoni a committee within a committee mabiro bedo another committee, kia moko nitiere stream moko, side stream, main stream. Mago are useless. Onego wakaw, sorry. Baba wacho ni taka taka ket kucho, kik awach ni mano mago ok dhi konyowa. I just want ni mondo mi nyithindwa odhi sikul. Pesa mantiere Kenya ka is sufficient mondo mi opuonj nyithindo. King'iyo pesa ma Uhuru nokonwa ni odiochieng' kodiochieng' na wawito bilion 2, Auditor General konwa ni wawito 700 billion per year. Uhuru nokoni odiochieng' kodiochieng' ne wawito bilion 2. Auditor General koni wawito actually 700 billion. King'iyo, it's almost like the same. Giwacho the same. Kwasil kuonde ma pesa go wuokie, lalie, mwaketogi kanyakla. Pesa gi dhi dhi sikul ma nyathi dhi wuok en kochopo skul kucho chendi to osomo nywe ineno ma kata the fact ni samoro oa dala ka na ok oyudo gimoro ma okete iye. School feeding program bende waketo kanyo, wanyalo bedo gi mano mondo mi somo obed mbele. By the way, seche mwaketo ka somo tiyo, an I would be very okay ka somo dhi mbele. Koro kata koro wagwandore e weche mamoko nikech wang'e ni the future is assured. Secure. To seche ma somo sani wan gi mgomo, nyicha wachako gi jopuonj primary, ok gidhi nyithindwa ma kata ne dhi timo KCSE gichopo to giyudo ka classrooms no endi jopuonj onge nikech mgomo, nikech CBA mane gi sign ma gi deposit e court ni sirikal pod neno mana ni "Ah, ah, mano pod ok wanyal timonegi kaka gidwaro." Winjruok ainago ema onego bed ni wang'iyo kaka wahil gi sani. Pesa ma sirikal solo choko e osuru sani en pesa ma is adequate mondo wafund godo somo kuonde te. Kendo jopuonj gi gik ineno kaka itemo mondo mi gidwar mondo mi okonygigo, gin gi tich matek. Nitiere segments mag somo kaendi kaka apani mbaka no wato osewuok chon mar junior secondary school, kama the capacity mar jopuonj, the numbers mag jopuonj madhi kanyo gitin kabisa. Naneno ka TSC noseketo ma chiegni the 10th time mane gilando ni wabro identify jopuonj mantiere primary ka mondo odonj e junior secondary school. Apani the treatment en kaka ne President Ruto nochako kowacho ni adwa recruit cha. Wan gi jopuonj mang'eny, nyithindo mang'eny motiegore e tich puonj. Wa recruit gi, wa retain gi, to wa recruit gi mondo mi giti kaka full time teachers, permanent and pensionable, ok kaka interns. Kaw pesa ket mondo mi TSC otim godo that recruitment mondo mi gibed retained e conditions ma is acceptable, nikech gin ga gi a right to fair labor practices. King'iyo pend chikwa mar 41, gin gi that right mondo mi ok ni kaw gi ti iketo japuonj odhi opuonjo ni to mshahara to en 15,000. Pache be nitiere puonj kacha. Samoro nyathine noseriemb skul nikech fee be midwa nochul fee mani malo, ok odhi nyalo mano. Omiyo wang'i kaka wakonyo somo kawa gimoro mora mwakawo mwachomo walose maber. Kiduogo e infrastructure, wan gi the system sani ma even at the higher education, university level, kama koro na weche gi tekie ni ng'eny courses mwasebedo kwatimo e sciences, medicine, engineering, technology, all this, iyudo ka equipment gi facilities mwatiyogo gin 10 years or more behind. Tudwa compete gi jok ma tiyo gi technology ma seche moko gin ema gi set the pace. Ng'i ane Korea Republic sani. Ng'eni ng'eny ji ok ofwenyo ni Korea Republic en so much ahead e technology mohingo ng'eny countries mineno kwang'iyogi. So ere kaka wanyalo create a partnership kata konyruok mondo mi watemo nwa catch up gi the best? Ok ni wan East Africa ka ne wang'iyo wako ni ah, ng'i ane jirani gi waingo, eh? Mano ok dhi terowa mbele. So equipment gi facilities mag training our students mondo mi those TVETs and higher education learning centers onego bed ni wa create opportunity mondo mi wa upgrade gi. Ang'e ni sirikal mar Kenya Kwanza ne wacho ni ni osebedo ka pesa ok chop ne universities maber. Koro wadwa keto ni pesa ni odhi ka wakete e wi nyathi ka nyathi. Ni chon cha endi na watero atera ni oh, wamiyo University of Nairobi ma, wamiyo Egerton ma, wamiyo Kenyatta ma, wamiyo Maseno. Ni sani koro wadwa keto ni in irwako nyithindo adi Kisii University, koro nyithindo go ema moro ka moro course ma gitimo no ni koro wakete wiye. Ideally, kadi mane model mwadwa tiyogo mondo wa upgrade our facilities obed top notch. The first world training experience onge kuma wadhi chope nikech idhi keto idhi yudo ni kare pesa madwarore go biro bedo mang'eny kata ikete wi nyathi by the time obed lucky notieko gi this kind of funding model nyathi dhi wuok ka nigi gowi to assured jobs bende onge wich bar ma nyathino dhi bedo go the mental wellness ok dhi bedo maber so i think ni adier adieri kowuok kata gi kuom our oversight mar the parliamentary committee on education onego bed ni ka giseluwo goyawagi to giloso alosa report no mondo public interaction obedie mondo wakoni this one to is not helping Erokamano. gini ema nyalo konyowa mondo wadhi uru mbele gi wach achiel ni public education wa develop kama wadhiye kama wadhiye ni wasechopo kama iyudo ni courses mineno kitimogi nitiere private universities ma very cheap compared to gi public university nikech ang'o koso nitiere jok moko matemo invest e private education gidwa ni public education ogore piny to ka public education ogore piny kanyo nyathi jachan nyathi moa kamoro amora ok bi yudo thuolo mondo mi odhi mbele Erokamano ahinya ma Boaz. Mwalimu kapok abiro ire wakaw break matin ka wan kwaduogo kwaya e yueyo hang' nwang'e wachni to isedonjo ka ne in japuonj higni 20 ni igona mbaka kacha ne in jatelo e japuonj maduong' e skundego. Ere kuma dhi miyo bedo matek kawo paro maber migoye mbaka gi mondo koro ketgi e tim kwaduogo to ang' nwang'i anena mano nyakoro Ngajwang' ma en mbaka momedo goyo ewi chenro no mar somo ahinya to chenro mar chiwo sir mowinjore ne jopuonjre mago mar kuonde tiegruok wakawo yo matin ma en mbaka koromo kaka pile par ni pod wageto yudo pachi in bende awinje ni tiparo ang'o kotenore kod twak ma kama yo matin waduogo bang' dakika machuok kende. Mwalimu. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Mimi ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo, ndio ile pale eh? Na hii hatuambiangi watu ni nini ndio iko ndani, inaitwa the Jipange goodie bag. Ninaishukuru Jipange na Viusasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Shinda mamilioni, mamilioni. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar ochiko higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Kidonda miketona, kidonda miketona ni wecheragi. Hey! Ramanya gini rama, nyathina gini rama, jaber nyiri gini rama, weketa gi ting'ni. Ang'o moloko pachi minya gi hera? Awuoro. Ang'o moloko pachi minya gi hera? To get Susumila as your Skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations eh? Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata file za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9500 on Citizen Duka, na just imagine una save 1300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii, lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa kaunta ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapaa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki ya Vieta. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en mbaka oromo wadhi mbele gi mi wechegi mabende wagoye twak en ka dakika 10 bang' saa 4 mar okinyi. An pod antiere ka gi wenda kama oting'o mwalimu Peter Orero mabende en jaod bura kaachiel kod Boaz Waruku mabende en jalony e wechego mag jasom paro e wechego mag somo moya Elimu Bora Working Group. Pod wago mbaka kotenre kod wan mogo tenre kod sir mimiyo jopuonjre nyakwar Mgajwang' chien kacha mwalimu ne wago mbaka wawacho kaka chon somo ema ne riwo wi nyithindo kendo iyudo ka nyathi koya dala to kit kaka owe dala ok bi chalone ka en e skul nikech okawgi to oketgi kumoro achiel to kendo giromre onge ni ng'ato biro mopogore. Sani koyudo ka higa mokalo nyithindo moyo milion nus milion 600,000 ne ok onyalo donjo e skunde. Ma keto Kenya kuma nade e wechego mag somo mwalimu? Aparo ni mondo piny odhi mbele, pinje miwinjo nosedhi mbele mang'eny gi, iyudo ni education e gima lich ma giketo mbele. To Kenya ka kane wayudo independence, apani ni gima ne waketo mbele ne en education. To kaka saa medo dhi, e kaka standard mar education wa dok piny. Kendo ing'eny education ni emomiyo ne wariwore, ne onge gimoro ni tribalism. Nikech diere wacha, inyalo wuok tidhi Kabianga. Ng'athi moro bende neno ni koa e Homa Bay, odhi Shimo la Tewa. To kata Mangu High School. To tinde mano onge. Omiyo education wa ni kaka odhi odok piny. An kane asomo, nasomo gi nyithi jomoko. Jenga Karume gini, jo billionaires madiere no. Nikech an nasomo Kiambu ka. Omiyo diere cha somo ne ber, to sani wayudo ni nyithindwa mang'eny ok nyal dhi skul. To nitie gimomiyo ok ginyal dhi skul. Kane wang'iyo budget mar education mwawacho over 636 billion mimiyo education sector kende e Kenya ka. To pare pesa no 636 billion. Mano iyudo ka nyalo run kata economy kaka Burundi gini. Mano kende oromo run economy mar a country. To Kenya ka mano mi mana department achiel mar To ema pod gik moko ok dhi ema pod maber. gik moko dhi mbele. Iyudo ni pesa ni ok JSS ok mi pesa gi mag capitation. Koro kaka gitimre onge. Infrastructure pesa gi ok gik ne jo school mag primary go. Capitation madhi e secondary samoro inyalo yudo ni pok ji oyudo maber. Pesa ni inyalo yudo ni TSC jopuonj mowinjo bed ni ndiko kaka sani pod wan gi deficit mar over 100,000 teachers to kata mano osendike mag internship gi mowinjo bed ni gi confirm ni mondo gibed permanent japuonj ok owinjo ndiki gimoro ni kia internship nikech en ng'ama osetiegore mosedhi e teaching practice mosebedo a professional sa asaya mindiko japuonj owinjo ndik japuonj on permanent and pensionable basis omiyo nyithindwa mwakawo ni to wandiko wadwa chulo siling 15,000 20,000 kata in sani ka koro Nairobi ka kidak kama koro wantiere ni maid kende ok inyal chulo siling 10,000 gidwaro 15,000 mano maid moko to koro ng'ama osethagore modhi e university moduogo motieko idwa chulo siling 20,000 mano tiende ni emomiyo sani ineno ka nyithindwa moko kata nyombo ok gidwa nyombo nikech idwa nyuomo kaka nyiri kaka in kama odwa riti gang'o nodwari tiende ni ma emomiyo wakelo chan e thurwa ka ok wakawo education dwaketo mbele to king'iyo koro education wa mag school high school sani koro ineno kaka strike ng'eny gi causes mag strike go nitiere samoro iyudo kata ka ni en mana chiemo emokelo wachno skul ok nyal pidho nyithindo nikech samoro be pok giyudo pesa koa ka sirikal omiyo nyithindo neno ni kar thagore e skul ka to gigom gidog dala to samoro bende iyudo ka pressure emokelo wechego to skundwa mag sekondari gi sani kama wawuoye ni pesa mowinjo bed ni imiyogi tamni pok omigi te pok obiro negi Nang'o? wasego koko ni mondo okel pesa samoro iyudo ni iwacho ni exchequer pok pesa owuoke ting'eny ushuru to wasolo KRA choko pesa Kendo Kenya ikawe ka wang' sa. ikawe wang' sa to pesa ni ang'o momiyo ok nyal gik ne jogo mane secondary school to kata primary schools sani next year gidhi e gi transit to grade 9 to pok oger classes mag grade 9 no sani koka waringo helter skelter ni wadwa gero classes sani ma nyithindo owinjo bed ni somo e higa manyien be wadhi gero classes gi ka Nairobi kende mwadwaro karibu 1000 classes ma wadwaro ni mondo wager ne nyithindo wadhi gero gi sa adi omiyo nyaka wa plan wachwa mar education ni ma ministry mar education nyaka ng'i ni to nyithindwa gi dhi somo nade sani koro kata ka penji ni jo klas aboro gi gidhi timo penj aina mane to idhi test gi nang'o napenjo penjo no nyoro ni to jo klas aboro gi iluongo penj moro ni nitie assessment moro iluongo ni formative then nitie moro miluongo ni summative koro formative ni en ni penj mitimo chakre klas 4 5 6 gi idhi ketni kaka 40% mar total marks midhi miyi kitieko grade 9 Chalo kat. e chalo kat e take away mane imiyowa e college gi take away to 60% tidhi kelni summative ka koro penji kata sani be nitie parent mong'eyo ni nyathine assessment ne nochakore e klas 4 ma assessment ne ni dhi bedo 40% kipenjo parent moro e Kenya ka Gikia. be ging'eyo to kipenjo parent ni to nyithindi ma klas 8 gi gidhi timo penj mane en penj mar KNEC koso en penj mosete skul koso en penj moa kanye onge parent mabiro nyisi ni ging'eyo omiyo nwadwaro nyoro nwakone PS nyaka owuog oko monyis ji nikech kata an okwongo noyudo nawuo ni idhi chak e KPSEA manotim e klas 6 cha koka idhi ng'i tayudo ni kare gini ichako gi e klas 4 nyaka wanyis parents ni ka nyathini a e klas 3 kodonjo e klas 4 nyaka ong'e ni koro assessment moro amora mitimone ibi tigo mondo miyego certificate mar klas grade 9. Mwalimu we ang'adi matin. Awinjo kanyo kiwacho ni nitie kaka jonyuol bo kia gik ma nyithindo timo. Achiel kuom ywak mane uchwalo ne jogo mane oa e migawo mar somo, jood bura wacho ni nitie kata dongruok mitimo ka gin gi kia. Opo ni skul igere constituency ne to gi ministry mar education to bo kia ni to ma timore nade. Yien obwa aseyudo ka giwacho ni seche ogol pesa ogol pesa. Dipo ni nitie gima gitemo umo kae ok gidwa ni mondo ji ong'e gik ma gitimo. Kae to seche ma bende waneno ka funding kata pesa michiwo ok chiw e yo makare. Dipo ni nitie gik ma giumo e iye kae. Ing'e ni penjo penjo ma in gi answer nikech ipenjo answer nikech kaka isewacho ni giumo no tiende ni nitie gik ma ok gidwa ni wabunge Adwa kaka wan confirmation. kaka wan ong'e ka koro an e committee mar education to nyoro eka yudo ni idwa ger classes moko kara koro ka penjo ni to ang'o momiyo udwa biro gero classes gi to an Kar pok chung' od bura to mari. an pok unyisa koro ka gikona ni kare wabiro kiny wagoni simu mondo warom to koro jok ma ok ni education committee to idhi gonegi simu kanye to gidhi e skunde direct gitemo gero classes go ok ginyis mbunge to samoro kaka an wan wabunge bende isekone jo CDF ni ka naneno kowinjo class moro ger Koro bedo ni en koro ga kaka an location sani diriyo. nagero class Olympic secondary primary kendo nyoro ka nadhi to gikone ni japuonj wadwa ni wamedi classes 7 Olympic kanyo to Tionge kata nafas. to nasegero kanyo tiende ni koro skunde moko mane ok apango mar gero dhi bedo gi chandruok nowinjo bed ni gisewuoyo koda ni to ei constituency mari gaps ni kanye skunde mage madwaro nomed classes to kanye mineno ni ber ka wagede to ka koro sirkal ni an be wan sirkal nikech ka in mbunge to in In e sirkal sirkal, an omiyo sirkal apenji to bedo koro ka sirkal ok ong'eyo ni to sirkal machielo timo ang'o wadwa tiyo nade ka wan ei bunge ka omiyo nyaka wa change system of governance and even policy implement yani policy ma jogi ketogi nyaka wang'i kaka gibedo implemented to nyaka wawuo gi jopiny gimoro iluongo ni public participation nyaka iwinj ni to jopiny dwaro ang'o to ei skundegi gidwaro ang'o mowinjo iknegi koro sani giwacho ni ne an kaka constituency ka ne gikone ni koro gidwa miya classes 29 ei constituency na to samoro be gimiya nikech an education committee to koro jok ma onge education committee gi ere kaka gidhi bedo kodgi kanyakla omiyo nitie gaps mang'eny e education ka chakre CBC chakre primary nyaka koro junior secondary to gi senior school sani koro secondary iluongo ni senior school in samoro ok ing'eyo ni iluonge ni senior school to junior secondary bende ok ing'eyo jomoko luongo ni comprehensive junior secondary jomoko luongo ni junior koro nwakonegi nyaka gibed gi policy framework ma ng'ato ka ng'ato ma e Kenya ka ong'e ni system mar education ni chalo nade to dhi nade gima ne gichak giwacho kendo ni koro assessment ni dhi biro nitie summative assessment madhi biro ne jo grade 8 ma gidhi transit go senior school to nitie be gimoro ni pathway pathway ni tiende ni CBC ni nokele mondo nyithindo ma ok dwar education ma gin skill gin jo art gin jo sport gin inya yienegi mondo gichak timo sport no chon ma ka koro gidhi mbele kaka jok machalo Ronaldo gini ka Ronaldo gini ng'e ni ok odhi skul ma formal kama ti en gi the Dhi e skund riches mpira. en gi jets ma mohere modonje koro wan bende wadwaro ni waket jo Kenya nitie nyithindo moko maneno ni en sport ni ema onyalo timo kaka an aja sport to koro an nariwo be gi education to jomoko be neno ni nyalo timo social sciences to jomoko be nyalo timo STEM real sciences koro pathways gi gin adek kuma ng'ato nyalo dhiye koro nwakonegi ni nyaka sani parents ng'e ni ki nyathini ya e grade 9 to odhi timo STEM odhi science koso odhi e social sciences koso odhi e arts and craft or and skill development to magi pod jopiny kia tiende ni system mwa implement mar CBC ni en haphazard ma kata jo Kenya giwegi kata mana jo ministry go moko ok ong'e ni to chomo kanye to dhi kanye nyaka gibed piny Ok ni luongo experts kanyo, magi interrogate ni system ma koro wadwa timoni be en ma CBC cha, because CBC means competency based curriculum. Kiwuok e skul to nyaka bedie ni ing'e suko ma wino kaka koro iloso wiyi maber nitie. Kiwuok kocha to ng'ano dhi adhiya malosni maber, to moro be wuok ni ong'e mechanics. To ma be timore adier? To ok ema koro onyalo timore nade to waonge equipments? Chon ne nitie skunde moko ma kane idhiye ting'e nyi ni idhi timo metal work. Technical Kaka colleges. Technical colleges kata technical school, Thika Technical. Thika. Kane idhi Thika Technical, Ing'e gima teri kanyo. Ing'e gima teri kanyo. Kata mana Apail ne nitie part mar technical mane timo woodwork to gi metal work. Omiyo nwang'eyo ni kidhi e skundni kawuok to koro anyalo design kom ma ji bede, anyalo loso tanda. Ma mano ema owinjo bed ni CBC ne timo. Ema owinjo bed ni CBC timo sani. To CBC go kata labs, skunde mosegere labs in this country ok gi kata half e CBC. To magi gik mowinjo ichako go e primary. To ka koro JSS obedo domicile e primary, to primary onge lab, ere kaka gidhi timo gini? Koro magi e gaps ma nyaka bed fill. Takia ni within 2 years ni be wadhi gero labs te e secondary. Tawinjo ni World Bank obiro dwa konyowa, emomiyo classes mang'eny gi jo World Bank ema dwa konyowa gero. To koro gima be gichak Emitimo gi migao mar somo ni. Emitimo sani. Ma gitimo chini ya maji. E chini ya maji. To koro iyudo ni koro klas achiel omiyi 1 million, dala kocha inyalo gero klas gi 1 million, lakini koro kaka an e informal settlement kaka Kibra kacha, idhi yudo land mane midwa gero go udi ma ok odhi malo, nyaka iger gi grofa. Koro kidwa gero grofa mi igo slab gi 1 million, to gi prices mag chumbe matindo dhi malo gi, wadwa neno ane kaka gidwa gero gigo, nikech wan pesa no ok wabi mulo. Gik moko tuomore kae, bedo nade kikruok moro ni kae? Osiepna kendo japuonj, ng'eni the good thing ni en japuonj momako chok kendo ng'e gika timore kendo odoyo nyithindo matindo, oneno gika gidwaro, kato sani koro loso negi chike mondo mi orie somono. Omiyo gik owachogo gin gik awinjore nitie mede mana matin matin kuonde somo. Kama adwa medo, ing'eni king'iyo ka JSS kata CBC kanobiro gi transition through JSS kanyo en critical seche mwawuoyeni sani. The pathways, mana kaka owachni, pathways ma wan go gin pathways monego bed ni nyithindo gi nosebedo chako socialized, yani osechak puonjgi, nikech mondo mi ibed gi path moro ni an adwa dhi timo STEM, iserado gi Bunsen burner, isedang'o yieyo, ise timo surgical operation ne olwenda, isetimo gik ang'eny, iseng'eyo. To in maendi ere kaka idhi fwenyo ni kara anyalo bedo daktari, anyalo luwo STEM, anyalo dhi timo engineering, to pok ineno mana even the hackshaws gini kapok ineno magi gik mar strange to you. To gi sani ma atemo wacho ni wan e the digital era, the modern technology dwaro ni state of the art infrastructure miloso e schools go miyo ka nyathi yiero to yiero kong'eyo ni gino dhi konye. Mano is a problem nikech apani parliament onego med keto the Ministry of Education on the spot. Gik physical infrastructure ni waringo wadhi keto, wadhi poro classroom ka classroom kacha, to other conditions mamiyo somo no bedo motegno onge. Jopuonj pok wang'iyo ni to gin jopuonj moromo, mano onge. The materials kata equipment mawacho ni mondo mi oket mano wayudo ka kanyo dhi miyo the weaknesses ka dhi nenore. Nitiere schools kata ma nyathi koro talents ne idwa ni mondo omede talent development, you tap keti develop gi mag sports, mag art, mag yore mopogore opogore. Ka onge spaces magi creativity ni nyalo wuokie, in nyathini ere kaka dhi fwenyo ni an aberie soka kata aberie basketball? Kata berie netball, kata berie handball, sports mang'eny gi. Kata na tennis, nikech kuonde gi talents nyalo teri very far. Sports tero ji seche moko mbele ma iyudo kama onge. Koro the sport science ma onego bed An ni sport nitie. no emomiyo achako idho ndege. Aidho ndege countries ma Africa karibu te adhi mana e sport. Nikech sport. Omiyo seche gi to wawacho ni mano is one of the pathways to pok wang'iyo kata na kuonde tugo go kata na pewe kuonde mane actually nitiere schools moko ma I would tell you, look at Nduru School, Kisumu County. Nduru ma Nduru. Kisumu County, Kadibo ward, nikech nwatimo survey moro kanyo. Iyudo ka kata pap kama nyithindo tugego, nikech nyicha gi accommodate schools moko ariyo mane pi oywero kuondego ema giketnegi e tent, matiende ni kata the sports facility kaka inyalo Onge konyo kaka ginyalo. Koro onge. So wan gi problems to ok onego bed ni wa create more. Wang'i kaka watimo solving mar problems ma wantiere gogo. Machielo en the fact ni ok watimo gimiluongo ni prioritization e Kenya ka maber ahinya, nikech awacho mano kaluwore gi the funding, capitation mwasebedo kitere school, nikech ng'ikruok manyalo miyo ni wantiere towards the end mar term ma en an examination year kendo examination term, to pesa pok watero ne jopuonj mondo mi giikrego kaka gikonyo kata nyithindo madhi timo penj. Then wabiro laumu jopuonjgo ni ok giiko nyithindwa maber. Wan wamiyo jopuonj bedo gi mental problems. Adier adier, nitie jopuonj ming'e ni gise negotiate gi suppliers mapani akia ni manage gi nade ka koro chopo kama nyithindo dhi timo penj, pesa ionge go mondo mi chul, to nyithindo nyaka chiem, nyithindo nyaka yud kata na the chemicals ma nosenyisu ni mondo mi uket ready idhi tim godo penj. Itimo nade? Kik waket jopuonjwa gi yore mag somo bed matek. In fact, sirikal owinjo ket pending bills mag schools be. Oh, yes. So kanyo apani onego bed ni miyo gima wacho ni prioritization, kata gi dholuo nyalo koni ok watemo jwang'o e somo, wapare achien, wapare achien. Ka wasekawo pesa no waketo kuma wang'e ni wadhi yude marupurupu moko haraka haraka kata kickbacks nitiere. Apani awinjo ni large scale constructions moko madongo dongo go gigo dichiel to wigi owil. Koro mar school mong'e ni japuonj ka japuonj dwa temo ng'iyo ni to pesa no kaka odonjo madhi kelo buge, madhi kelo chok, madhi kelo kata na rulers, equipments midwaro, iyudo ka mar japuonj no kendo koro ong'e ing'iye kendo obedo very close ma onge pesa moro manyalo kier manyalo dok malo. So we need to prioritize support mar jopuonj kata mar schools go. And for me, apani seche gi onego bed ni gima watemo ng'iyo, nyanonro mwatemo winjo en nyanonro makonyowa kata winjo ni to nyithindwa gi, the ones who are wearing the shoe, gin gi ideas mage ma ginyalo konyowa go kata manyalo miyo waboresha godo. Mae manyalo bedo ni noket komiti moting'o nyaka joma tindo. Aneno ka ne tech tech gin joma Macha tako Gen ni Z. en ketho sa, ketho pesa gi buying time, gi keto mirima cha odok chien, nikech nakoni kata munavu ikoni kata olawo pok otuo to osechako machielo, to gik uchako gi tiyudo ka gin gik ma just purely administrative, gik ma idhi kata university idhi yudo ni oh, nyithindo na ok otimo penj ka nikech nitiere mane ok otieko chulo fees. Dipo ni gidwa manage nyithindogi kaluwore gi ng'anyo mar Gen Z man waneno cha, mondo mi koro ne ni onywandgi onywak pachgi gin bende mondo Gima gitimo actually liet. Gima ng'e gima notimore mokwongo, last year nawabedo gi akut moro matin gi jopuonjre gi leaders gi ma wapenjogi ni to gini kata kapod nwang'iye, nikech mondo mi nwawuog kata mwatere nyaka e court, wakwongo wang'iye ni to ere ber ma gini dhi kelo ka. Koro kaka waloke iye gi oko, mwafwenyo ni gini dhi kelo na ywagruok gi muodo lak mang'eny. To nyithindo ka koro nwabedo go, ting'e ni ing'iyo tiyudo ka adier adieri, paro mane gin go kata idea mane gin go mondo mi oboresha gini, niyudo ka ne ok gi engage ahinya. Kokwaduogo wafwenyo ni hele gin onyisgi ni they'll not be part of this. Nikech nikoni owa ma wadhi chako godo gi the first years mane dhi donjo. Kato gin to gi support koro gikoni a ni gino ber abera kakoni a to kagi in ka mama ni okelo chiemo moro to koni maendi mit lakini welo mabire wabro savo un chamuru achama moro mwachamo pile cha. Nyathi dong nyalo dhi kata temo mondo we abilie ma. Koni Yudo sum. Kiyudo ka kare en gima mit kendo ber to ito ok dwa ni mondo mibile nyaka ikaw gi to. Emomiyo nokoni the rieko mane sirikal temo timono en ni na gidwa ok gidwa ni mondo nyithindo ka o protest. Koro nokoni a un karu ber we aweya jogi ema wabro ng'ang'ana go. So language manonego bed ni gitiyo godo the open word en ni gini tek to wadwa ni mondo wachak go gi jok mabiro gin ema onge kaka gibiro nyalo ng'ur ma gi reject nikech gin to gidhi donjo kode ma nyaka to. So we did not apply it in good faith, anyalo wacho kamano. Apani waketo nyithindwa odonjo neno tabu ma gibedo godo for a whole year. Mheshimiwa abro koni kuom kaluwore gi nyanonro ma wan go. Barupe mane neno wacho ni mondo mi ondik ne universities mondo owe nyithindo otim penj. Ng'eny nyithindo ok otimo penj. Wan gi nyithindo ma moko ne timo kata medicine e universities gi. En gi 2 semesters mag exams ma pok otimo. Ne oketnegi special exam bende kane semester ni chakore. To be special exam no bokonegi ni gibiro mana timo ka gise clear mondo migi exam card. En which bar? Just imagine ni you are carrying forward a workload mar 14, 16 units. Gin foundational courses kendo onego bed ni kale gi nikech ing'e ni tinde the aggregation mar gimoro amora michako timo kidonjo e university cha e kaka itimo. Opogore gi ndalo machon mane inyalo yudo ka nitie universities moko ma year one no oyieni iwala wala onge gima it would not add any value to the grade minyalo. Sani kaka idonjo no the first class, the first cut, gimoro amora mitimo no odhi count the kind of grade midhi yudo mbele. Omiyo waketuru somo odhi maber by unlocking the pesa man mitero ne schools gi. I'm in full agreement gi kaka mheshimiwa wacho pesa 636 billion masani iketo ne somo go. Inyalo kwore mochopi e higher education kucho. Ma kopo ni nitiere gimidwa ni mondo mi omedi kata matin to macha accountability ne obed omeny oyaw ang'iange mondo mi ji one. Eka apani kata ng'ato ang'ata madwa ni mondo mi support education bro neno ni here na waketo pesa makama pesa notiyo maber chakre ka nyaka ochopo ku. Capitation cha endi kwa wacho ni kane wamiyo nyathi ka nyathi secondary education secondary level nwamiye 22,500. Iyudo ka capitation no nyathi ka nyathi iyudo ka chopo ka pesa no ok ochopo te. The latest na en 17,000. Sani iyudo nitie schools ma nyathi ka nyathi oyudo only 11,000. To higa to rumo. To kare pesa ma bunge nosekalo mondo mi otino pesa no odhi kanye. So the conundrum mar keto so many things ikoni ng'ato keto nigi tabu mang'eny mago inyang'eng'a mikoni we aywe matin. Mano is not good. Mano dhi ketho somo to somo kokethore e Kenya ka onge kuma Kenya dhiye. Pinje mineno koro wang'iyo bathwa ni wayombogi dhi kalowa ma yombwa kata koro nyithind ng'eni kosekalo moyombo nyithindwa koro dhi manyo tich ni dhi tiyo negi. Mano e tabu mwadhi bedo go mbele ka. Koro Mgajwang' gin penjo ma nyaka sani kata an pok ang'eyo ng'ama nigi answer nikech iwacho ni pesa gi gin kanye. Wantie nyaka gi mheshimiwa bende oa e bunge openjo ni to pesa gi gin kure, en bende omako mana dhoge nyakwar Mgajwang'. Oyo matin dakika en 36 bang' saa 4 mar okinyi, chenro en mbaka oromo. Kwaduogo to ang' wang'eyo bende motenre kod ng'anyo mar jogo machiwo tiegruok kata jopuonj mag mbalariany ma bende waseneno kong'iko chenro go mag somo. Bende kaduogo nyakwar Mgajwang' arwako pachi kacha lai mar ote machuok 2 3 6 5 ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV, Ramogi TV K mbui mar X, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube duto orwako e pachi. Kata kamano kwaduogo ang' nwang'i moko kuom pachu bende wawinje ni to inti wacho kaka janeno kata jahera mar Ramogi TV. Wayo matin kik idhi mabor. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Min shabiki na nadeku place tena. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana, nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Imagine exploring the heart of Europe where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715 US. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Aya, katikati ya uwanja kule anaanza ule ni Haaland. Haaland. Haaland Kiptanui anakwenda anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne Kipet, Kevin De Bruyne Kipet anakwenda anamtafuta kule, huyo ni Foden, Foden Kipto, Foden Kipto anachenga moja, anamtafuta kule Rodri, Rodri Kipet, Rodri, Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland, tani, tani. Dial star 811 star 346 hash to get Man City as your skiza tune. Citizen Duka, the home of discount. Aww, sweet little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nip Nap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Citizen Duka utalipa only 1691, meaning utasave 748 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipie saizi saizi, ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio uenjoy discount yako, ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Aha. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Mamilioni, mamilioni. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Mwah. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en mbaka oromo okinyi ma kawuono pod wadhi mbele gi twak marwa ewi kit siro somo ma pacho ka ahinya to somo go mag mbalariany kod kuonde tiegruok. Ka bende pod antiere kod wenda kama oting'o Mwalimu Peter Orero ma bende en jaod bura kaeto bende entiere komiti no bende mar od bura marango wechego mag somo. Bende wantiere gi Boaz Waruku ja sumparo kendo jalony en bende onyisa ni en mwalimu. Haya, pod wadhi mbele gi twak. Kane pok wakawo yweyo ni nyakwar Mgajwang' asingo kawo moko kuom pachu kae kata kamano kapok akawogi we wadonje twak kendo mana nyadichiel kendo. Mwalimu Peter, waseneno ka nitiere gimoro niluongo ni medruok mar osara, wanene pile pile kuonde ma oganda thoro tiye, to kar puonjo ka yudo ka nitie kaka nodong' gimochung' kar tiende kuom thuolo malach. Ang'o manobed ni nibed ni otimore kae? Nawinjo ka Boaz wacho ni samoro japuonj puonjo kama kata nyathine ok onyal chulone mondo mi puonj kamano kama en bende opuonjeno. Ang'o mosetimore e sekta ni mar somo? Erokamano ahinya. Aparo ni kaka achako wacho ni sekta mar somo emowinjo ong'i gi wang' maber mogik e sirkal. To abiro chako gi high school kata dhi e mbalariany. Ne kane iyawo skul nineno ka jopuonj odhi e ng'anyo nikech CBA mane gindikorego gi jo TSC ne ok omigi. Wan to kaka ne Education Committee ne waketo pesa mane owinjo omigigo CBA no. To kane pesa ni budget wa nodhi e budget committee to pesa ni nogol. Emomiyo koro jo TSC ne ok oyie mo omiyo jopuonj gima ne gise sign go. To ma nyiso wa ni sirkal ok okawo wach mar somo maber nikech kiparo ni jopuonj nyalo puonjo to moko osebedo ka ok oyudo promotion higni 15 kata higni 20 ni grade mane ichako go puonjo cha ema podi nitiere to higni 15 okalo. Nitie jok mobedo kata kanyo higni 20 to nitie joma retire e grade mane gimedore grade 1 to puonjo mo retire ka en e grade no. Tiende ni ok wang'i jopuonj gi wang' maber. Ting'e ni jopuonj gi ema ji te kale lwet jopuonj. Kata mana dakteche kale lwet jopuonj. Omiyo nyaka wabed gi sirkal mang'iyo wach jopuonj maber mondo ng'anyo mabiro ma, ma kelo disruption e somo mag nyithindogi odog chien. Mar ariyo, kwadhi e mbalariany, onge joma osesandore malo lecturers mag jo mbalariany e Kenya ka. Iyudo ni kidhi Nairobi University, mokwongo remittance magi mar NHF, NHIF onge, sani koro iluongo ni SHIF gi onge. Pay ang'o gini gi deductions go ok tim. Ma ka lecturer owuok ni dhi e osiptal, to onge osiptal monyalo dhiye, ok nyal thiedhe. To ma ng'ama riek mosomo mogik osomo tok buk. Mopuonjo jok mathietho. Opuonjo jok mathietho. Omiyo lecturers, wan gi professors mapuonjo dakteche. Tiyudo ni koro ok onyal ok nyal dhi thiedhe. Nyaka dakteche mopuonjogi ok nyal dhi thiedhe. Salary mare en 60% ema government remit. Omiyo ma osekelo ywaruok e kind lecturers mag mbalariany to gi sirkal. Emomiyo nyocha ka ineno ka ng'anyo cha wuok, ok ne giwuog awuoga ni gidwaro ni ging'any. Giwuok nikech gisehinyore. To nitie gik moko nikech waonge lecturers moromo. Kane wawuotho e universities gi, kane wadhi Kisii, wayudo ni part time lecturers pok ochul pesgi madhi millions kena million miche. To pare ni ma lecturer part time inyalo wuok Nairobi ka midhi ipuonj Kisii nikech Kisii no onge lecturers kata maybe mag accounts mag jopuonj gi tinde tin. Iwuok ka midhi miduog gi fare ni mipuonji minindi to kawo higni 2 kapok ochul a lecturer. In ipani lecturers gi winjo nade? To magi joma riek ok inyal puonjo kionge degree 2 3, ok inyal puonjo ka ok in a doctor unless ni you are in tutorial ma pod itimo masters. Mwalimu, ka wantiere mana e line, aneno ka achiel kuom wechego bende wayudo penjo moko penj ka CJ Bande ka producer nyalo mana keto penjo ma bende oket kanyo gi joneno kama oting'o CJ Bande mawacho ni entiere Meru ang' nasombe kizungu kaka ondike mondo mi owinj ni penjo no chopo kare. Owacho kanyo ni CJ Bande watching from Meru. Honorable Peter, please answer these 3 questions. Number 1, why segmentation in scholarships despite government approach to provide free education? Number 2, wacho ni why give more loans and less scholarship despite the fact that in business, when grants are too much, then the loans rate definitely go down. And then number 3, wacho ni what is the fate of higher education on the approach that the government is initiating? Mondo mi singo ane ang' nakawo pachgi bande chal ka gima en e school nikech penjo machako penjo kopone be sirikal dipo ni onge kod information mar citizens to demand minor information, yet they have the citizen database account. Gin penjo madongo. Kiani ami dakika 2 kende nikech sawa be tin mondo ami Boaz bende olor. Ing'e segmentation mar scholarship no biro nikech iyudo ni ka ng'ato dwa timo medicine to ng'ato dwa timo social sciences or arts, iyudo ka koro ja medicine cha mondo mi ochul fees ne en 612, to iyudo ka moro ni 200. Koro samoro komiyi scholarship nyaka bedie variance nikech macha dwaro pesa mang'eny to ma dwaro pesa matin. Koro samoro scholarships go luwore gi department ma ng'ato kata course ma ng'ato dhi timo. Emomiyo samoro nitie segmentation. To HELB owacho ni ang'o momiyo imiyo ji mang'eny loan mang'eny To scholarship. Tiende ni iyudo ni HELB ni nyithindo ma ok nyal kata ng'ato kata kosedonjo e university, pesa ni ema koro idhi tiyogo e iye ka. Iyudo ka nitie HELB no opogore, nitie ma inyalo miyi mar accommodation to gi michulo go tuition fee. Koro ma bende dhi vary, lakini ka koro ing'iyo ni funding model, wayudo ka gigi ok match. Emomiyo wawacho ni model ni is not the right model masani kod new funding model. Nyaka gi synchronize gigi eka gibiro bedo ni gigi te obedo maber. Asewacho kaka achako ni owinjo bed ni nitie baseline Ma nyathi wawach ni nyathi ka nyathi ochulwa 24,000. Mano modhi tuition modonjogo. Koro luwore gi each course ma ng'ato timo. Ma koro ka government dwa miyi scholarship to miyi depending on course mitimo. Ma kitieko to koro loan ni cha dhi vary depend gi course mitimo. Lakini somo mitieko to bende obed subsidized ma ok ni loan ibro chulo nyaka itho. Ikawo 3 years kende titieko loan ni no. Apani mano e kaka gigo timore. Erokamano. Eh. Mirakawo ote machielo mondo ami Boaz Nyolo Koloza ka bende polisi nyalo keto kanyo openjo ni how comes the government can lend students only 1500 as subsequent loan. I wonder where Kenya is heading to. Kato bende antiere gi engineer Lazaro Kanyambok. Engineer wacho ni sani wantiere kod parliamentary system of the government. Kato wacho ni meaning ni MPs ema onego bed ni chiwo direction kaka piny dhi. To ere gimomiyo gin bende giywagore mana kaka ordinary wananchi. Openjo ni donge this controversial university funding model unyalo interrogate joma nokele mondo mi utamru koso unema koso en mokia chik. Openjo kamano. Owacho ni students ne rwako uniform a symbol of ketogi maromre. Kata wacho ni ng'ama osieko kod pogogi in different bands dhi kelo big division in higher learning institution kabisa. Wadong' gi dakika 3 kendo aduogo iri Boaz ka iduoko weche ma bende inyalo wuoye matin. Bende inyiswa ni to dang' wadoge machon cha. Erokamano. Ma bende achiel kuom gik manowacho gi Elimu Weche to Bora. ng'eny. Apo ni machon cha ing'e ni pod otiyo nikech jo higa 3 kadhi mbele pod ni kode. Ma kendo sirikal be nok oneno gima rach ahinya. Kata nyithindo mantiere higa 3 kadhi mbele go, gin ok iwinj ka sani gitugni ahinya. Matiende ni kanyo stability nitie. To kane gima nowacho ni 129 member committee ni en a waste of time and all that. Gima nonego bed ni timore na sirikal onego bed ni ochiw order mondo nyithindo duto te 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 ma pod ni dala ochopie skul to kendo kaka mheshimiwa temo propose mondo oketnegi base rate moro mondo mi ochulnegi gite gibed kanyo. Kato policies mag schools bende kik bed ni block gi ni ka gisetieko semester ni to penj ok gitim, nikech ka ok itimo penj na semester ichal nyathi mane ok oripot e semester no. Tek ndi mondo mi ibi chak ni koro idwa chako revise mondo mi tim penjogo. Omiyo for us apani kanyo kama tabu nitiere maduong'. To again the segmentation mane apani bandi no penjo ma mheshimiwa oduoko mokwongo. Katiba wa pend chikwa ma Kenya ka wacho ni wes 27 okil bende asomo matin, asomo masomo matin. Omiyo koro nyaka fuon ni kanyo. Ng'ato ka ng'ato nitiere nigi right mondo mi obed treated equally, non discrimination. Kik ibed ni bagwae ni ikete ni koro en ng'at ma king'iye tikoni ma jachan, ma ng'at ma kama. Seche mwaketo categorization go, pare nyithindo gi that age nyithindo are very naughty. Inyalo bedo koni ne ma kaka indi joban achiel. Kaka jochan. Ka jo, mano kata mano wadhi sikul loan cha gi the way it was coming in ing'e ni nikech macha the maximum was 42,000. To in ing'e ni iyudo samoro 30,000 to ing'e ni jomamoko ok ong'eyo ni in iyudo 30,000. Onge ng'ama ong'e, there's a way ma koni kufunika iumo uchi mar ng'ato. Mano gima mutating model ni ogole. In fact idonjo to kapok ichopo e desk in jaband mane, pare ni jaband mane to samoro mano kijana ma samoro nodwa ni ong'iyo madam mobedo bathe che modwa ni mondo Parona ng'ato manowacho ni nitie osiptal ma kidhi tiluongi gi nying tuo. Man akia ng'ama nokelo that thing e somo ka. Gin joyath achiel. Onego bed ni gino wagolo oko. Actually mano is discriminatory. Katiba wa otamore gik ma discriminatory, but moso wasoba uru up, waketuru winjruok mondo mokwongo sirikal ong'e ni jopuonjwa omigi CBA agreements gikane gi sign go mondo mi gidog e klas. Nyithindwa sani nosebiro giwuotho gia kuonde mabocho bocho, gichiemo, ginindo, mago pesa te. Kopo ni kiny koni kendo gichak gidok dala, pesa ma gidhi chako manyo mondo mi gi bridge go that gap onge. Kik wamed gi more problems to they are already stressed. Erokamano. Let's look at them gi wenge maber. Mwalimu, watiek wach mogik aneno ka. Ok ng'eyo an katieko to nyaka mos jokibira. Mos joki- An jasiasa. Chwal negi. Ambunya gi nyako konyogi ni kowinjo ka ok amosogi. Mos ambunya. Nikech gin ma gimiya kura. Lakini aduoko erokamano mar luongowa ka mondo wawuo gi jopiny mondo ging'e gik matimore e education sector ma kata ka koro wadhi mbele to ging'e ni pinyni ochung' nang'o to be gikonyo nyithindwa mabedo education. That is, waduoko erokamano kaka education committee wabiro temo mwanyalo mondo nyithiwa ma jochan omi thuolo mondo osom e mbalariany. Erokamano mwalimu. Jopuonj mariek iwinjo ka bende ong'ade mana machuok nikech sa Lydia, sorry. Kata obedo ni tek manade, wakone nyithindwa duto kama weche tekeni, tema tema idonji e sikul mondo Oringo ibed donji. kanyo. Kama koni kama ni mbaya imbe bed abeda kanyo. Iwe mbaya. Kik ibed dala, kik ibed dala nikech mano to wadhi wito. Winjo makare, kapo ni in japuonjre, wuog awuoga tidonje e skul. Nowacho ni education ni en equalizer, en gima dhi keti gi nyathi jal ma bende ni malo cha, ma bende loso ngimani makinya. Koro Mgajwang', mano en twak man ba koro mwasebedo kanyo gi jaod bura ma Kibra, mano mwalimu Peter Orero, ma bende en jakanyo e komiti marango wechego mag somo e od bura mamalo. En twak ma bende ne wang'iyo mang'o motende kod siro somb mbalariany, kaachiel gi Boaz Waruku, jalony wechego mag somo, ka bende en jakanyo mar Elimu Bora Working Group. Oriti masani nikech sa yie nang'ade gi kanyo, chenro osebedo mbaka oromo. Nyinga Lydia Okey. Oriti masani.